nyingi kwa wacho ni figures go bebe to wagalo ningi mo stop gi kanyo oko stop gi kanyo aya we about tax reforms yes nikecha wawacho ni wanyalo miss target kata wanyalo yude yes taparo ni mane kama penjo ni bire ni tax reforms bende notimre nadi ne waziri wuoye kanyo yes ma gikor ka kori tiparo ni piny dhi bet maber but kanyo bende we mondo wami waziri kek mare okay tiende ni we wapamne kuom paro maber adieri Kenya okudhier as such gik mwawacho ni wanyalo choko in terms of pesa projection mwagalo mwaneno ni wanyalo generate within by ourselves gino en ang'owa en adieri ni wanyalo generate to penjo moro biro niya ang'o momiyo ok wa generate ga mokwongo gin tax reforms tax administration mwawuoyeno koro maybe kata ka lieko ni very fast kapok adhi mbele niya ang'o mo budget ni koro ne ng'iyo according to Mbadi budget ni ne ng'iyo proper tax administration kaka miweno kaka number 1 tino ni nyaka wa change kaka wachoke nyaka wa improve kaka wachoke kizungu dendo ni yani efficiency kan wachoke kama manually wanyalo kete systems to kan wachoke gi systems gi gin gik manyalo bedo manipulated gin gik minyalo gweny koso wakete matait moko nyal timre nadi moko nyal gwenye tena ne kan wa intent no wadhi yudo siling 10 kuom maka juma to 10 ne mwatimre nadi emwayudo ok ni wayudo abich ni kwana no gimomiyo okawa yuda 10 wayuda abich kende kuom Victor to ang'iyo ni system no kotiyo no maber kata no gweny system gi kamoro iwinjo tax administration efficiency mano one of the things ma waziri notimre nade ng'eyo to mano a support nikech adieri if you are not efficient tena ni kok wang'yo gini maber tema pod amfuok medre nwago nikech ang'owa ok wayudo target marwa monego bed ni wachoko nikech chenrowa to pod nitie at 4.24 trillion iwinjo to kanyo kwa we tax administration reforms no wuoyo about KRA okay nikech ng'ano machoko nu osuru piny Kenya waka and KRA which is Kenya Revenue Authority yes gene magichoko no to one of the reforms mineno ka is proposed KRA kanyo gin gik moko kaka koro wawacho ni gimiluongo ni tax invoice gimiluongo ni tax invoice tax invoice definition mare okel maler tinani gitemo wacho ni ya in kaka ja ohala mondi claim ni na spend pesa makama uso $100 to na spend $50 kura dongi $50 kaka ohala mayodo nyaki prove ni expenditure mari mar $50 pesa no mitiyo go mar $50 midwa golo kaka cost maricha gibedo supported gango isire nade nyaka isire gi gimiluongo ni tax invoice ma tax invoice otingo the correct date tende ni odiochieng' mani use the correct amount before tax tende ni pesa no mani chajo ng'at mi kawo mwandu ye kata mi nyiepo ire kapok oketi osuru to kendo nyaka nyis pesa no after tax tende ni pesa duto moriwo pesa mi chajo gi osuru mi choko in total. To gi other details including personal identification number pin mari kod pin mar ng'at mitimri nadi mitimogo ohala tinani at the end of the day to gini en gima digitalized makata kaka usimba to nitie gimiluongo ni QR scanner anyalo skane tang'iyo ni Victor to koro miya receipt kata Victor wacho ni ohande cha notiyo ga $50 kata notiyo gi $50 to my receipt tade tang'iyo ni to receipt ni ben gima valid ben gima kare to ka scan to simba nyisa ni gini no bedo generated gi XX business pin number this to no miya and it is valid mago improvements motimre nade gisebete to gimedo mana
gisani ok ni en gima onge, en gima nitie. To gi improve. Okay, ilose mondo obed maber. Obed maber. Okay. Iwinjo. Koro mano is a plus. Tiende niya, awacho nega jopiny ni chulo osuru ok otimre nade? Ok rach. Rachne en mana ni koro kwachiwe itiyo kode nade. Kata berne ni oti kode nade. Kanye marach kata ber timre nade? Chako neni. To kaber neno japiny ok ng'ur. To karacho neno japiny timre nade? Ng'ur. Iwinjo. Koro mago one of the improvements manyo kelo in terms in terms of tax administration. Ere kaka wahakikisha ni gini ok otimre nade? Oko pesa ni oko bayowa kaka no wadware. To pesa ni koko bayowa to wawacho maber ni Victor mane makuru fuok cha bende watimre nade? Watemo deal go mondo fuok kik timre nade? Kik dhi piny. To budget ni kower gi tax administration, budget ni temo timo gimiluongo niya tax expenditure management. Tinene pesa no ma sirikal lose kata pesa no ma sirikal duoko na japiny kolure gi yore mag osuru. Abo mi example ma simple. Kabedi ni anyiepo an ja ohala. To an ja ohala ma is legal, ma iwacho ni legally registered for value added tax. Tinani ka an ja ohala moketi ni kao kata chajo japiny gimiluongo ni value added tax. En man osuru bende midendo ni indirect tax. Osuru michulo samidhi nyiewo mwandu e chiro cha. Osuru ni iboyudo ni kata mana ja ohala wuon bende timre nade? Chule. To bende okawe kuom jopiny to miye sirikal. Koro erika kotiyo. For example, kana uso mwandu Victor ma is worth 100,000. Tinani mwandu ma oromo 100,000. Te wiye kanyo achajo ng'at ma uso ne atamalo apaga uchiel ma en VAT standard rate. Tinana gimiyo sirikal 10,000. Tinani gima ng'ani dhi chula en total en 1,116. 1,100 mara lakini 10,000 onego bed ni mar sirikal. Tabende gima uso ni remember samore ni gima bende adhi manyiewo kamore kabiro tatimre nade? Auso ni. Kata adhi manyoro materials alose katimre nade? Auso nigo. Abesa manyiepo cha kuma nyiepe cha ng'ato nokawo moro ira to tero ne ang'owa sirikal. Koro sama nyiepo ni wawache ni en kata mana 8,000 in terms of VAT. Tiende ni okami sirikal 10,000 ma kaw kuom ng'acha cha te. Timo moko misemi already. Timo moko masemi sama nyiepo cha maina 8,000. Kongo yako golo 8,000 no. 8,000 modong ewi 10,000 cha matimre nade? Ema miyo. Ema miyo sirikal. To iyudo ka gigo nitie moko ma osebet ka jopiny yudo, especially koro gimiluongo ni zero rated tax. En osuru atamalo mar zero. No. So we don't say it is not taxable, but we say it is taxable at 0%. Koro samoro winjo ka argument is in the streets near kata ji pingre street ni gino onge osuru. Gino nigo osuru at 0%. Iwinjo mane rate mare to mani osuru ne to en gi maana mare. Tiende niya in gicha ok iketo 0%. Tiende ni ka uso ni 100,000 tadhia keto 0% en 0 shillings donge. To chiko yiena nadhi claim 8,000 moro ma wacho ni chien kacha be kana nyipo chien kacha. To nego bed ni 8,000 ni akwonga kawe eka modong' amiyo sirikal. In monego bed ni miyo sirikal en 0. To mi claim mane miyo sirikal chien kacha kinyoro materials iduoko ni 8,000 cha. Tiende ni 0 minus 8,000 is negative 8,000. Gima negative 8,000 nomino en niya sirikal nigi gopi mar 8,000. Mano gima koro sirikal temo dilgo ni ok gitimre nade? Ok gidwar. Emo miwinjo ka gik moko gole zero rated to exempt kanya biro bire kwa chopo mbele. Koro gima temo nyisi kanyo ni mano bende another thing ma sirikal temo ng'iyo niya gitemo dino wach mar ni ji
claim maisiko mnani serikali is owing me this serikali nige pesa na makama serikali nige pesa na makama kolurigi yore magango magusuru tinene tax expense serikali manoko gidog jokwano iluongo ne tax expenditure at the national level. Iwinjo mano bende gima serikal temo dilgo ema miwinjo ni moko gole zero rated mondo kik bed ni 0 minus 8,000 is negative 8,000 obedo bed ni 0 minus 0 is 0 onge ngama owadgi. Iwinjo koro therefore mano bende gima serikal ne temo timre nade temo magi gine part of the chike finance bill gik mi penja improvement mag collection of revenue but remember magi chike milose bunge KRA tije en mana timre nade luwo chik cha to timre nade to golo pesa ni kuom japiny to tero koro ka problem nitie to ken KRA problem kanitie to nitie legislation tiende ni loso chike bunge kai mawacho timre nade nitie. Koro Victor magu duto king'iyo to serikal temo timre nade serikal temo choko pesa. To kin gi oko to neno mayot kin gi iye to tek dwari jetugo namba 12 yes nikech ka kitemo fuono nago no inyalo penjo jopiny okudwa ni serikal omed usuru okudwa ni serikal ol serikal biro ringo nade mokwongo jomoko be biro wacho ni abiro teri imedo usuru ne gima waonge go abiro teri kama wachake kama wachake enia nitie gima wa project nitie gino mwaneno no wadhi spend mine 4.24 trillion dongi nitie part mwang'iyo ni wadhi yudo wan wawegi nitie part mwaneno ni ok wadhi yudo wan wawegi dongi to wacho ni japiny penjo nango cha ni kimedo usuru wadhi yude kaje imedo to waonge go we have nothing to spend mokwongo mara ariyo serikal biro tiyo nade nikech serikal iwacho ni mana gi yore ariyo kende to benya kochoki usuru gigowi mag yore kende. Koro serikal gimone ubeni serikal timo nikech penya ni serikal no ubeni timo nango institution machalo kamano japiny wacho no onge go timedo kata japiny wacho ni wan koro kwanyal timre ni wami to medore. Gima timre ka Victor en ni gima serikal nyalo timo mokwongo to ni temo mana penja ni management mar serikal onego bed ni gitimo nango choko to nyaka gichoki awase yiere ni usuru chulo usuru okotimre na en ting mar ngato ma japiny mondo yud ndara meringe no mondo yud yath hospital mondo yud security mariti ma inindo to maybe policeman ni oko arita kwe ber nyaka bed ni chulo usuru joka nyaka chul serikal onge puodho dongi isewacho kama koro tiende ni gima watemo wacho ka en serikal mondo waduok fuok piny nikech fuoke matero wa usuru ka mang'eny ma too much wanyalo wacho ni of course nyineno ka jatend migawo wacho maber niya fuogno koro gipambana go mondo giduoke piny back to 4.5% mar GDP atamala 4.5 mar mwandu wa mag Kenya kore kanyakla kuwuok atamalo 5.1 temi gitemo wacho niya gidwa duoko fuogni piny fuok kodwok piny tibenda diere kaka japiny onego benene no development nikech tiende ni okwadhi holo mang'eny to remember ni hola Victor sama wa holo okwa hol nono gino nigi beche ema kubo ne duoko nyinyo moro wiye kanyo to pesa mo holi biti mrinade eduoko magi usigo maturo waga pile ka to wawacho ni kar loso budget ka kosebet ni wa propose ni wadwa duoko fuogni piny to tiende ni kata manusuru mwadhi kao bende kotimre nade ok medre ahinya in terms of rates gimanye waziri wacho cha otherwise ka fuogni pod wakete no medre ameda tiende ni gino mwapango gi gino mawango opogre yo malach tiende ni fuok dhi dong ka maduong to ka fuok dong maduong anyisi ni osuru nyaka timre nade nyaka chul ine mibro biri tinyisi ni koro ne miyo wago at 10% chore are be 12% kamano ni mipoko chopi 16 motimre nade cha mwawuoye cha koro already tiende ni nitie
paro maber mar duoko gini piny. To mano one of the things ma sirikal onego bed ni timre nade ng'iyo kar gope kod kar juogo japiny. Ochakre gi kar loso budget to ochakre gi kar fuok kaje. Ka fuok ni piny rates biro bedo favorable, to ka fuok ni piny to kare to bedo favorable tiende ni bende koro kaw mang'eny ahinya kuomi. To kobi malo to chuno ni nyaka watimre nade, nyaka wachul nikech gigi gin contractual binding contracts. Kiseholo loan nyaka ichul. Iwinjo? Koro therefore gima sirikal onego bed ni timo mondo wane ni fuogni kata pek mar ni japiny dwa chulo gope sa kasa en mani wachak deal gi what is called the budget deficit. Fuok mwawuoye. Mar ariyo, sirikal nyaka duoka ng'oa kuo piny corruption. Ma pesa pile pile timre nade? Lalgo. Nikech olal pile to waholo pile. Na mi data mar kaka timre nade? Kaka nobedo between September 2024 to December 2024. Iwinjo? Tiende niya, wabe kwa gini wayude. Mama ne be gima na gombo sana mondo winj kuom badi. Nuka winje malong'o. To kata ka ne entie to maweth. Kaka gidwa deal gi corruption. Na winjo nyoro ko wacho. Adoni winja clip mane owuoyo gi jafwambo gi keyo mar Citizen TV. Nyanena. I came into the office when there were a lot happening both in the domestic economy and also externally, and it was not a very easy balancing act. All right, so Waziri, in your previous statements, one of the addresses that you said is what we seem to have in the country is quote unquote budgeted corruption, but essentially just a lot of wastage and pilferage. So when you look at this year's allocation and the budget that you have prepared, do you think you've been able to address some of these issues? First of all, we actually were alive to that, and we made changes from the budget making process. This year's budget is based on what we call zero-based budget. It's not based in the traditional incremental budgeting, where you just take the previous year's budget and put a markup. This time, every expenditure had to be justified by MDS. But besides that, there are a lot of reforms, a lot of which I will speak to in my speech. In fact, in my speech, at the end of it all, you will notice, and I think Kenyans will appreciate, that it is a reform-minded speech. We are trying to reform, because one thing that Kenyans have consistently spoken to is that we are collecting reasonable revenue, but there is pilferage and there is wastage of public resources. So my attention in the last almost 1 year has been targeted at reforms, bringing reforms, policy reforms, reforms in procurement, reforms in asset management, reforms in pension management, reforms in human resource management, reforms in budgeting process, and reforms in revenue collection. All these combined, going forward, will help put this country in a path where we use our resources effectively and efficiently, and there will be value for money. That, to me, is my focus, and that is something that can stand the test of time. It is not something that will leave office with me. Once I leave office, I will have set a foundation upon which my successor and other people will coming after me will now build on to have a prosperous Kenya going forward. All right, and speaking of leaving office, of course, the question that comes then to mind is, what do you want Kenyans to remember about John Mbadi as the Cabinet Secretary for the National Treasury? What are some of the decisions that you want to remain at the hearts of Kenyans? One of the things that I will want Kenyans to remember me for is one who brought reforms in our procurement system so that the wastages and the corruption that we... Jigi mane obiro gomilo ni e-procurement ma itiyo gi weche mag lony manyien manyasani gi yore mamoko ma bende waziri lieko ni kamoro oneno ni nyalo biro konyo ahinya wach mar geng'o wach mar kuo. Abiro kwayi ni make mana kanyo CPA Zaka wadhi duka matin nyakwada moga juang en kanyo saa 2:43 mar okinyi ma kawuono mbaka pod dhi nyime ka watemo kolo matut budget winjo kanyo ka jalony motelo nyiso ni
kit chal mar budget maber gin siro kata msingi magi monego bed go nyakwara Mugajwang to gin yore mage ma sirikal dhi tiyo go mar manyo pesa masiro budget ni to wach mar hola gi weche mag choko gin okenge mage ma waziri nyo wacho nyoro ma kamoro nyalo konyowa ka wang'iyo mwandu ma jo Kenya duto te nigo nyakwara Mogi. Ma en mbaka ma bende wagoyo kinyi ma kawone chenro mar Kogwen en saa 2:43 kitimo naka. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Binjari mtokni kata boda boda. Wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo. Ewigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhe nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Saa 2:45 nyakwara Mogi rikni mag ohala ka okelo kanyo kod Safaricom M-Pesa Business Credit. Koso stock kik moni uso. Ka in gi M-Pesa Business Credit, inyalo timo order ne mwandu kanyo tibiro timo chudo bang'e. Di star 334# yer kama ondik ni loans and savings kaito business credit. Kiki ring but lori mar mafuta mogore piny. Oken mafuta miyudo nono. En kama tho nyalo wuoke saa asaya. Kiki tuom mafuta. Kiki kane chupni mag plastic. To kiki ti kode moko mach. Joriemb loche gi tanka mag mafuta. Temuru neno ni loche unigi oboke. Onone kaka ochal to irite maber. Yieng lori e kuonde moket mag yiengo gari. To ichimri gi chike mag ndara. Petrol mako mach mapiyo. Mule kitang. Puonj jomoko. Chiw report kuom chwer kata pukruok mag mafuta. Ka safe mtaani. Watiek masira minyalo geng kapok gitimore. Oteni okel gi duol mar rito teko gi mafuta e piny, EPRA. Matije en ng'eyo ni ji tiyo gi teko mag stima, gas gi petrol e yo mowinjore to ochanore. Kendo konyo yore dongruok gi ritruok. Go simo e namba ni 070933600 ka in gi penjo kata idwaro chiwo report. En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelo kampen mapek mar Shika Mzito. Gi thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola duogo kod kampen onogo kama gibro wuodhe e kaunti duso saa 4 mantiere gwenge mag Nyanza. Bedo mzito kikawo skoti mar Coca-Cola kod nengo moyweyo kendo iloyo omich mo odhuro. Mondo iyud mathoth tudri koda Kasuku Rafaeli e chenro madonze wuok tich nyaka tich abich mondo wabed mzito kanyakla. En mana mzito kod Coca-Cola e chenro donze Ramogi Radio. Manakamano Zak thuolo pod ni mari. Mano waziri kanye loso kane jafombo marwa owuok kode ode kadhi kode nyaka National Treasury Headquarters. Winjo kanyo kowacho ni en kata mana statement mano somo nyoro kotieko closing remarks mage. Nyo tumo weche mag reforms, obedi human resource procurement, obedi weche mag to enhance fiscal discipline within government. Koro mano ber. Yes. To kendo ing'eni mbadi ok ti kende. Mano gima nyaka wawinji. Yes. Onyalo loso a document maber. To iyudo ka gimiluongo kata ni mokwongo gima piny ni suffer from en gimiluongo ni political goodwill. Okay. Tiende ni inyalo loso gimoro to jo siasa ka bende gin gi paro moro ni gino ber. To bende gin gi siro ni gino ber. Koso ober to nitie joma pinge kichien mondo gino kik timre. Nikech sami kelo gimiluongo ni reform, sami kelo changes. Nitie jogo bende manyaka timre nadi? Pingi. To one of the people mainyowa Kenya ka mapingo gimoro amora kata gima ber en jasiasa. Iwinjo? Nikech sani ang'eni sirikal nyocha ywak ni wage bill ni malo. Tachiel kuom gik ma gido manage godo wage bill en ni gido freeze employment manyien
tachiel kuom rieko ma gitiyo godo en joma dhi by way of natural attrition gibedo replaced e yo mowinjore mondo gimana golo wage bill ne to jopiny bende ni moko ka nigi geno ni sirikal nyaka ngi tich koro en tough balancing act kiwuoyo wage bill kela gimoro ka yes to bende pod otenre mana gi gik mwawacho ka wacho ni adwa winjo gik ma waziri nyo wacho about kako odwa manage corruption procurement en good idea and timely but wacho ni mbali okutimre nadi oktikende ntie kata jogo mabro ingeni sama wacho system automation yes the system automation is not completely automated. Human beings are the administrators. Tinani system sama wacho ni waketo gi lony masani wabro keto gi lony masani but ngano mang'iye kane lony masani kata ngano makete mondo bede lony masani en dhano to dhano ni mosebet ka chendo to dhano ni am still entrusted ema pod ne timre nade ema dhi mulo gini kuri proido ni ilos a very good system but okonyal tiyo kende in between pod nitie dhano manyaka mule dhano manyaka approve this dhano manyaka approve that to kar approval kanye mero ka koro dhano kendo timre nade kethe nyalo gwenye temo miya wacho ni goodwill bende nyaka timre nade bede en kuom jo siasa en kuom jo tich en kuom jogo momi migepe gi mondo timre nade ocheki koro mano is good but ang'eyo ni kochako kamano already owacho no olay foundation which is true koro en gima wanyalo build mos there is no perfect system in the entire world onge system maber mugi like completely 100% in the entire world mano momiyo wawuoyo about system improvement to mano momiyo kata ng'at mami system mauso ni system mokro dwa tidhi timogo i procurement na en kacha na contractual basis mawacho ni yani maintenance fee moro ntie mimi kata every month kata semi annually kaka utimru nade kaka uwinjoru nikech gini nyalo bedo ni ntie kaka rachne moro ntie ma must be improved kata berne moro ntie mabende nyaka kendo wamed tero malo zaidi koro chakoro to se chakre okanyal wacho ni en paro marach en paro maber but abro paro ne ni nyako ng'eni okoti kende to dhano ni e kinde kanyo mabro timre nade mabro njawe koro dhano momi tich be nyaka timruok nade how do we deal with dhano nyaka ng'i integrity mar ng'ato mien trust gi dhano gi gimoro nikech systems are flexed by human beings to awinjo ko wacho kanyo budgeted corruption tinene otemo ng'iyo gik moko kaka koro owacho kanyo ni zero based budgeting ni nyaki justify ni pesa ni wadware makama nikech wadwa timo kode gima kama awacho ni figures tibro mi kata it will be justified implementation again podo mna dhano go monyisi ni wadwaro pesa nyaka wangi malongo to kendo nyaka wafuatilia ne gino bendo tiyo kaka no keto no go no tiyo ono justify no dwa tiyo gi siling apar bendo tiyo gi siling apar to ko tiyo gi siling abich modong ni kama nade tango mumi abich no ko timre nade okotiyo tabro paro ni again waziri okti kende nitie migepe within kaka core office of the auditor general iwinjo mapod mano fall under his docket though an independent office iwinjo en autonomy kuro tiende ne ya office of the auditor general be nyaka bed ang'owa akicha ma serious gimomiyo wacho ni kamano penj waziri Mbadi sama wawuoyene kata penj ng'ata kata jatelo jotelo mag treasury ipenj gi maber ni do we have exact figure ewi public debt gibiro nyisi ni gino pok getimre nade pok obete yo makare to is work in progress na winjo ka giwacho ni giloso gimidong ni debt registry which is true which I encourage tido ka the auditor general timre nade pod kolo gino dongi pod okole to tiende ni ya kata mana public debt kanyo ang'o mi ikole tiende ni chich moro sebetie ni gini nyo kawe to kopar no tiyo kaka natimruok nade kako kawe ti wacho ni en pesa makama to kopar ni jogi duto no supply government kata no miyo government supply of goods or any other service all of them samoro ntie ghost suppliers ga mani winyo ni jok moko supply hewa koro nyaka time nade nyaka hole koro in as much as
ouwe zero based budgeting adwaro ni mondo gima gitim malong'o nyaka gimi office of the auditor general teko mar kolo gigi sakasa mawacho adieri. To ang'o momiyo wacho kamano? Awacho ni abro wacho ni gimoro. Counties last time noyudo pesa di 400 billion. Yes. Nyaneno kaka yudo, is it 405 or 402 billion? Tell me, 505 sani. 405. Okomedi gi ahinya. Tasiro wacho ni ng'igi momi asiro. Counties nigi reports modhiek zaidi. Okay. Audit reports. Iwinjo. Jogi gin gionge ga clean reports pile. Ang'o momiyo udwano wamed pesa kama kwele? Kikwale pile. Nyaka wamed mang'eny nang'o? Koro ne counties nyaka bed in order magi bed gi gimiluongo ni financial good health. Kagiseyudo good health from the auditor general, to nyalo wacho noke counties ko tiyo maber gi pesa mane wamiucha. Tiyo gi pesa maber. Ber komedu. Ber kotimruok nadi? Omedu. Lakini kwa vile from the office of the auditor general wang'e maber ni gitiyo gi pesa marach. Ti wuoye payroll. Ni waziri owacho wach payroll theft. Victor, corruption ma Kenya ka sana migepe te, including devolved functions kaka devolved duties kaka kuro county government. Payroll ne mikwalego. Tabro mi one example. Again, moko wuok e pacha. Mowuok from the reports of the auditor general. I will not mention the county, but being in county Kaluowa, okadwa wuoye county ma Murang'a kata somewhere else. You know, our cousins, Joluo mana mapiny kucha. And our brothers. Giwacho niya, payroll nitie jogo maji kata 20 nigi bank account achiel. Iwinjo? Ichulo gi bank account achiel. Iseneno kanyi? Yani an kodi watiyo e county. Liekore, ok ni watiyo. Okay. Liekore ni watiyo e county. Correct. To dwe ka dwe kongi bank account ma pes Victor Juma dhiye. Ema pesi dhiye. Pes mar Zack Masiru betimre nade? Dhiye. Mano nyisi nang'o? Nitie wuon Victor to nitie wuon CPA. Donge ma kuongo yudo pesa no. Kore king'eyo ni Victor yudang'o kata Zack yudang'o. Tiende ni kata mana register mar employees a county gin fake. We cannot verify ni Victor tiyo ni ang'owa ni county. Mano mokwongo. To we cannot explain gimomiyo Zack gi Victor gi waziri Mbadi gi ng'ane giduto gitimre nade gi earn from same account. Tiende na account no nigi wuon go to must be ng'among'eyo county kata tiyo ni county to ok tiyo gi nying jomoko through the payroll mondo yud pesa mang'eny. Okay. Ghost employees. To winjo wacho no beto gajere nikech ng'ato biro penjo to koro statutory deductions mag such pesa madhi agula chien to dhi kanye? Statutory deductions ipenjo ni dhi kanye? Onego bed ni gidhi e sirikal. To again, king'iyo reports mag the same counties, ok gi remit pesa gi. Igole to ok time nade? Ok miya sirikal. Ma bende iyudo ni county governments kata mana ministries within the government itself be mamedo goyo sirikal ang'owa piny. Nikech nitie statutory deductions kaka koro gik moko kaka pay. Tiende ni gigo migoli osara kichik mondo terne sirikal e yore mag osuru. Nikech sirikal nobiro gi manual mane wacho ni mokwongo staff ka staff nyaka bed gima luongo ni PF number. Yes. Then wan gi human resource management system gi protocols ma sirikal nobiro go mane tayo kaka county governments be nyaka ti. Makoro ng'eyo ni Zack namba ni mar tich en ma to ma en job group mari to ma osara monego bed ni chulo ka dwaro koda tich mitiyo kanyo ile department machalo kama. Victor, one of the hardest types of audit to do and system audit. Atimu nyisini nonro ma jokwano timo, achiel kuom gi matek zaidi en gimiluongo ni system
audit. Ta woni kata wacho ni waziri paro maber. Yes. To koti kende. Donga wacho ni. Otiyo gi jomoko. Otiyo gi jomoko. Dhano kogenore. Dhano kogenore. To jogi nyalo timore nade? Nyalo goye piny. Ta nyisi ni automated system. Gik miwacho go duto they are automated. Yes. Lakini in between dhano nyaka mul. Paro ber. Kendo lose maber ndi. But in between dhano nyaka bed ni mule. To joma mulegi ema dhi flex gini kako konego bed notiyo. Onego bed norie kacha to gi divert to timore nade? Orie kacha. Onego bed ni wa include ma nitie gimiluongo kata mane system niya. Sami develop system. Nitie gimiluongo ni rights. Yes. Access rights. Access rights. Ang'ono menyalo timo system no. Be in gi right mar timo system no. Koro rights limit kata rights me access to a given information. Mana kaka if mistiyo. Yes. Wan gi ngama initiate. Yes. To wan gi ngama ng'iye. To gi ngama approve. Nti ngama approve. Do. Yes. Jogi gin dhano gite. Jogi gin dhano gite. Ginyalo winjore e yo moro. Do kiwinjo gino to en system. Do en system. Molos gi dhano. Molos gi dhano. To kendo en system matiyo manyalo tiyo kata ka dhano onge donge. Yes. Monego be nitiyo kata ka dhano onge. Yes. But absolutely onge system ma perfect matiyo ka dhano onge. Dhano nitiyo to dhano ne okora. Nikech dhano be manyaka enter ka ng'ane no supply wa gik moko. Exactly. To en gi gik moko madware from register of companies. En ma inpute. Koro gigo duto Victor king'iyo gi paro ber. Kendo sirikal spend mondo yud gik mwawacho go. But nitie ng'ate kinde kanyo monego bed ni diyo 1 2 3 man gi rights mar mondo gini oti enemo o approve kata mondo gini oti kik oti maber enemo decline given request. Koro anyisi ni nonro mag buge mag kwano. One of the hardest and system audit. Makona kanyo. Ero kama nanya. Nyakore mogi watemo ng'iya nena moko kuom paro mane waziri John Badi Olieko mawaluongo ni reforms mowacho ni biro konyo wa weche mag miyo ni sirikal otiyo e yo mowinjore weche mag choko usuru winjo kanyo kowacho human resource reforms, procurement reforms, tax administration reforms e kind mamoko manyo lieko ni kaber no biro konyo e wach mar tego budget manyo somo odiochieng' mar manyoro. Wabiro ng'iyo nena matut ni to opoge nade olieke nade ni sirikal go kwano gi gima onge gimochano choko kalo kuom finance bill 2025 kete manaka. Vincent Otieno kod weche manyien mautuche kod gwenge e Nyakalondo mar Ramogi FM. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaure Nyakora Magajiwang kendo machiegni duol mar riwruok mar okinde pachoka The Law Society of Kenya orida pedha mar kolo oko jogo mabende tayo chenro mag weche mag chike ataro mar chike ma pachoka. Pedha mabende ne okelo meko mar surveyor moro mayudre boma ma Siaya mabende olokore koro tiyo tije mag okinde. Koke kaunti ma Siaya jafwambo marwa Joja Molo giler mathoth e wachni. Achijino nomaki gi officers mag riwruok mar okinde pachoka e LSK bang' ka wachore ni noyude ka otipo tije mag okile tok chik. Teresia Wavinya Nicholas en jakanyo mar kuku mar riwruok mar okinde pachoka e LSK. We received some complaints of a surveyor who was duping the public of being an advocate, drawing pleadings, especially conveyancing pleadings, that is sale agreement, transfer agreements and whatnot. Yet, that is not the purview of surveyors. So we came in today and we confirmed that she's been doing this for the past few years. We've been able to nab her and we've just arraigned her here at the police station where she'll be able to record her statements and the due process of the law will take course. Wavinya maimano telo ne pedha mapod gidhi godo nyime kaunti ma Siaya kae mar manyo jogo matiyo tije mag okile tok chik. Kuom mano kwayo jopiny mondo kinde duto tem neno ni gitiyo gi okinde mopuodhi ka okinde bende okwayo mondo kik yie ji makamago mondo keth nying gi. We want to urge members of the public, please, when you're going to seek for legal representation to an advocate, confirm that your advocate is a licensed advocate. Secondly, to our members of the Law Society of Kenya, it is unfortunate that we have also discovered you are actually harboring these masqueraders. Why are we allowing these people to infiltrate our profession by our own selves? I'm calling upon you, members of the Law Society of Kenya, myself included, let us stand vigilant and safeguard our profession so that we be able to ensure the publics are not going to be duped by these masqueraders who are taking their money, who are stealing from them, and who are above all tarnishing the name of advocates. Notene gi jakom riwruok mar okinde e Imbo ma Kenya, Grace Otieno, ma oywak ni mondo liete emosebedo ka yudo lal mathoth e lwet jogo mawuondore ni gin okinde.
kaka wasebedo ka wayudo ripode ma ikelogi jogo ma odak Siaya County, nitiere jogo ma wuondore kako kinde giyawo offices kendo gisebet ka giloso otese modok sana korka weche modok korka nyiewo lowo kaachiel gi uso lowo, to gisebedo ka gikawo pesa kuom widows gi kata kuom mond liete ka giwuondore ni gidhi loso negi otese. Ka weche osebet matek to giringo githoro giweyo minegi gi weche matek. Wachiwo warning ne jogo mosewuok oko e ogandawa ni giwuok giwuondore ni gin okinde to gionge license, ni wan kaka riwruok mar okinde wabironu. Ofulo ni nyaka sani gisemako ji 4 e kaunti ma Siaya kae ka koro okono jopiny mondo med wuok oko gi ful ji makamago. Siaya County kata Siaya Town ka wasemako ji madhi 4 ma higa mokalo ne wamako ji 3 ma ng'ato achiel ose tere doho ma kes ne oseyal motieki. Omiyo pod wadhi mana nyime gi jiwo jogi nikech okwadwa ni oganda ka wan kaka okil en tijwa mar mondo waked ne ratiro mar ji. Ka waweyo jogi mo oketho ratich jowetegi ka gikawo pesa yo mok ni kare, mano wan kaka okinde ok wati tijwa yo makare. Omiyo wakwayo oganda ni mondo gichiw ripodegi wawuok oko mar mondo watibi gi polise mondo wane ni wamako jogo ma ketho ratich jowa ka gikawo pesa e yo mok ni kare. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak e gweng' ma Kakoth mayudore kokwanyo location e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul e kaunti ma Homabay nyobago ng'any mamuol e chiro ma Lida ka gidwaro ratiro mar anyuola mar Albert Ojwang ma kolure kod nek mare. Ng'anyono bende nye ochweyo riwruok godo kanyakla gi jopuonjre mawuok kar tiegruok ma Mawego National Polytechnic ka giduto nyagidwaro mondo mi koro familia margi Albert Ojwang oyud ratiro. Ng'anyono nyobagi mana ondamo machuok kende ka owuok e tesend obila ma Mawego kama ne okwongo tere Ojwang bang' ka ne omake gi obila. Jong'anyogo nyo kwongo chokore dala gi Ojwang mar kuyo gi familia mare ka oluwore kod nek makamano. Okil Kamaloka Omondi Odhiambo ma bende nyotelo ne kweth mag jong'anyogo seyo sirikal kuom rem timo madwarore mar ng'eyo adiera kotenore kod nek mar Albert Ojwang. Nyo bende giduogo giriwore kod jokenya moko ka gidwaro mondo mi jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat ma iseyo kolure kod nek makamano mondo mi koro gwe tao. Nyo bende gibuogo mar biro timo campaign makwedo sirikal Kenya Kwanza gwenge mag kaunti ma Homabay poni okobio yangi jogo ma itudo kod nek mar Albert Ojwang. Dala wabiro ka mondo wabi waku gi family ni to wabiro ka gi lit mang'eny ni nekech wan gi polisi moro ma chunye chalo le ogolo orders mondo bi ka wuoy achiel kende dalani mondo kaw mondo dhi oneg Nairobi kucho. Nyono aneno ka Inspector General of Police kwang'uono e Senate ko wacho ni jocho riambo to nekech Inspector General of Police no wacho ni jocho riambo. Wadwaro justice ne family mar Albert Ojwang. Sirikal negoa to wadokwayo President William Ruto nyoji dwaro support wa president wabro supporti kimyo wa justice dala kaka joka bon. Wacha bende nyose lwedo gi Jared Obuth ma bende nyose obila kuom rocho ratiro mar Ojwang. Ka bende nolero ni oganda moko e gwenge makono onego beni koro chungi anyuola mar Ojwang mondo mi giyud ratiro magi. Ka jodak e gwenge makono to wacho ni anyuola mar Ojwang nyaka koro mi mana chudo kolure kod lal magiyudo. An gi nyinga iluonga ni Jared Obuth. Right mar Ojwang nokaw kuome kokoluwore gi chik. Omiyo wa demand our local leaders mondo wuog oko mondo konywa mondo omany justice ne nyathiwa mothoni. Nikech seche mane nyathiwa ni kawo ka ne wan kod local police station mano bedo booked to wang'eyo ni under civil procedure rule 24 hours onego beni ibedo produced in court. Wan gi court oyugis wan gor koso waonge go wan gi court kindu koro miyo we demand answers kendo wadwaro compensation for the family. Omiyo wan gi lit mang'eny ahinya. Nyakwar Ojwang ka pod wan mane kaunti ma Homabay kono en jalupo moro ma jahigni 32 bendo maki mochuo dine tesend obila ma Sena mayudore Suba West Sub County ka itude kod ketho mar bambo nyathi moro manyako ma jahigni 12 kende dho wath ma Mulundu mayudore Chula Mfangano. Wachore ni achijno ne orocho ratiro mar nyathi manyakono e yor tieko kode riyo mar weche mag ng'ango e yor achuna e odgi ma gikodo e dho wath ma Mulundu kono. Kolore gi jalupe County Commissioner ma Suba West mano Samson Dirakach eni jagono ne otimo tim makochno e kinde mabende min nyathino ne odhi chula remba kama monde galoko recha. Nyathi manyakono iwacho ni ne omondo luoko sende
e odgi kanyo motelo ne wuok mondo mi odhi e sikul ema chejno nyo make ma ochwe oterore kode e yor achuna. Jatend loch nangano wacho ni tim ma kochno ne oduogo fwenyore e kinde mabende mi nyathino ne oneno ka nyathineno wuotho ka king'o kolure gi hinyruok mabende ne obedo godo e kinde mana chejno roche ratiche. Ne wamako kijana moro miluongo ni David Obanda Okongo. David Obanda Okongo en jalego yeni ije jodagi mama moro ni to mama ni bi notedo kwa kucho owe nyithinde ariyo dugo langa gine dugo timo timbele moko manone to namka ngani niche no gawe gi nyathine odago manyako ma jahigni 12 mama wuok e ot saa 11 ka tero rech gi Yeremba nyare ni nindo apare ninda different ot kumoni inde kobire yot tangu kinyi mondo luok sende mondo dhi skul so obiro to ngano gore makuma yudo ka ngano segolo longa kod statement momiya to ngano mako duonde to utwe dhoge anora o rep nyathino maracha nyamo rapcha nyathino serious ai maber min gi ko duogo go yambo ko neno nyathino dhi skul agitimo pi koro ko duoge mo karo koro min gi chi koro ke penje to wacho ni baba manomake baba ni to noyudo sere go dhi bi moro machielo kata Bende ne owacho ni achejno ne olal e nam lolwe tok timo tim ma kochno bang' fwenyo ni apisa mag arita ne manye. Kata kamano jolupo wetege ne omake ma ochuo chiwe ne obila. Dichuono iwacho ni nyocha ne odak kod miyono gi nyathine ma nyakono kaka dhako gi dichuo. Kata kamano ne oduogo lokore ma otimo ne nyathi ma nyakono tim ma koch machalo kamano. Wacho bende miyo koro jatend loch nangano golo siem mageno jodak e gwenge makono e wi wach mar rocho ratiro mag nyithindo. I want all my chiefs, all the village elders, all the BMU leaders, ngata manie bit ma ok jaka obed gi baruchi gi kitambuliso konge go to oyo dio mondo mi wawe bedo gi weche machalo kama. To put them on notice. In mid mako nyathi matin machalo kama. Ogwa bi spare. I'll ensure ni ngani tue kabisa jaka tue wadwa ni bit ka bit. Kingeni onge baruchi ikitambuliso to chak dhi chon to dhuru chon kapok wachopo kuo. Wabiro timo public participation mondo mi mine mabiro mowe chuogi gi ibiro tiyo ibiro dwaro tich mare ayud consent nyakobed gi consent letter from the husband oyieneno bika. Weche moko nyakoro makajwang' en ringre moro mapoko yagi ne oyudi e Bathaura Kuja alwora mar kamoro ni gogo madre Kajulu 2 sub-location e sub-county ma Uriri e county wa Migori. Kanyaka gi sani obila kanyakla kod jotend loch nang' gwenge makono chako timo nonro mar yango ringre miyono ma nie hike mag 50. Jalup ruoth ma Kajulu 2 sub-location Charles Onindo ne oyango wachni kolone ringre no nyo kwany kod jogweng' magogo machiegni gi Gogo Power Station kama bende ne owacho ringre no nyo duogo jwang' e Bathaura no ka bath ringre no kod pot rabolo. Kata kamano ne bende wacho ni pok giyango malong'o gima ne okelo tho mar miyono ka obila nyosechakawo ringre no motero kar kano ringre ma jomotho osejabende rito timne bero ka nonro matut to koro dhi nyime. Nwang'o report kuom jatelo magogo kawacho ni nitiere body mar ng'ama miyo monwang'ore e area mar gogo. En miyo machalo kinde ni e higa mar 50 nyaka 60. Askech biro konyowa timo nonro mondo wang'e ni en ng'a kata ang'o mane otime. En fresh body chal ni ok oneno gima pi okele, oneno gima okele bute kane kich okawo nyaka opoklo mar rabolo, it rabolo to yie kuome. Weche moko nyakoro makajwang' en ni odelo buche marongo e kaunti wa Migori ogolo Samantha mar meko ne ji 4 kariyo kuom jogo gin directors ma kanisa moro ma chikege jendeke ma bende ne oike obila moro e kinde ma okalo chien. Jang'ad bura e dohono Susan Mutava nyo ogolo chik mondo mi koro mak Michael Kuso Nyango, Luka Ochieng, mag Evelyn Gemamo kod Lilian Atieno Olal duto ma bende gin jokanyo ma kanisa ma iluongo ni St. Joseph Mission of Messiah in Africa Limited Church bang' kane girem chopo e doho kaka ne Rick idwaro mondo mi koro gitim mano. Odialo buche no bende koro ne ogolo chik mondo mi nonane kapo ni kanisa no ne ochopo e rang'iny madwarore ka olure kod chike matayo weche mag ler mag oganda kata Public Health Act. Burano koro ibiro gwel winjo kendo tarik 3 dwe mar 7 higani. Weche moko nyakoro makajwang' en ni sirikal koro geto chiwo pande makon giromo 3,396 ne jopuonjre mag skunde mag sekondar ma osechopo higni 18 kadhi nyime e kaunti ma Migori. Chenro no mabende dhi nyime sani e pacho ka mangima
ma bende ne dwaro ni mondo mi jopuonjre mosechopo higano oyudo pande. Jalup County Commissioner Marongo Sub County George Mutundura bende nyo chunge lo County Commissioner mag County ma Migori e kinde sidha yanga chenro makamano bende nyo time skund sekondara ma Kanyawanga mayudore Irongo Sub County nyo jiwo jotend sikunde makono mondo mi koro ne nigi konyo eneo ni chenro makamano timore makare ma kod ng'ikruok mora mora. Bende ne owacho ni chenro no en nono maonge chudo mora mora ka apisa mawuok e migawo mar ndikruok biro neno ni jopuonjre duto mosechopo higano ndikore kendo giyudo pande e thuolo madwarore. We are appealing to all school heads to facilitate this exercise so that by the end of the August as Migori Sub-County we meet our target, which is 30,397. Those are the students who are over 18 years and above. So we are appealing for the principals and deputy principals because this exercise is free. It's a government exercise which is very free, and principals and deputy principals will be the ones who will be identifying the students. Gikanyo no nyakoro Mugajwang hemochope giko mar weche manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre kodi kang oromo saa 7 thula budu ka kendo mar mi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 13 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 164 e higani kodong' ndalo 201 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2013 riwruok mar United Nations nolando ni kwan joma ne nitie e piny mangima biro medore koa e bilion 7.2 nyaka bilion 8.1 e higa 2025 kendo ni kwan no endo biro medore nyaka bilion 9.6 kochopo e higa 2050. Be ing'eyo ni odiochieng' achiel dhano yoga nyadi moingo 23. Ma en kaluwore gi mbui mar danoa.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Monire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D star 811 star 414 hash. Siku njema Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Monire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D star 811 star 414 hash. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ramogi Radio. Okay, put one card. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Anno kanyo ka Vincent Otieno osetieko weche manyien lak saa 3 mar okinyi nyakwara Mugajwang. Obro duo kendo saa 4 okinyi makawuono mondo omi mamoko mabende chopono e mesa maka weche manyien ka e nyakalondo mari mar Ramogi FM. Zak aparni wadhi nyime ka watemo ng'iyo wach mar budget mar gik manyonge mane jatend migawo Waziri John Mbadi osomonwa odiochieng' mano manyoro cha. Erokamano thuolo pod en mari ka. Ne wawe semane wawacho wach mar systems mabende selero ahinya. Koro chunya moro ne gomo ni wadonje chuny wach. Ni to kaka ne opoge, kaka no liek no pog pesa ni. Dwaro nitiere Ministry mar Education no yudo gimoro ni lion's share king'yo kopime kod sectors mamoko. To mano pod okoromo. Waziri nye wacho ni wan gi a lot of competing interests. Piem mag dwaro mopogore ng'eny ndi samilo so budget. Yeah, Victor. Yes. Oknyal bet maber. Yes. To nwasego kodi mbaka chini kacha dire moro.
to wacho ni ranyisi mag pinje modhier gin ang'o? Kama somo timre nade? Ombemore piny. Kama thieth otimre nade? Thieth ombemore piny. To gi kama yore mag chiemo timre nade? Food security bende otimre nade? Ombemore piny. Kanyo misomo priority. Yes. To waduogo wang'iyo niya, wan pinje miwacho nodhier. Ang'ono manyalo golo wadhier? Industrialization. Kata gero kembe. Gero kambi ok en mana kambi marego. Onyalo kata bedo kambi ma is offering service. Samoro you are a banker. Ibiro bedo banker ka ok idhi school. Samoro en kambi ma offer service, you are an engineer or is an engineering firm. Ibiro bedo engineer ka ok idhi school. Or en kambi makoro rego niang'. Utingo all professionals. Kanyo utingo accountant, ng'iyo weche mag pesa, utingo engineers, ng'iyo weche mag machines kanyo, utingo kila mtu. Donge, utingo jo sales, tima ngowa, bende usa mwandu. Koro mondo wawuogi kama wantie kwa aspiratione kwa ng'iyo ni mondo wadongore kaka piny modhier. To wadwa dongore. Somo nyaka watimre nade? Nyaka wami priority. Kuru kasomo no ida lion share no ida 28.1%. Yes. Iwinjo. Mano ananyalo wacho ni Kongole. To adier chien kanyo ne ywak moro nitie ni to kar basic education mar primary kata. Chochni moro ne nyalo beti. Yes. Nikech ne ging'iyo ni nitie allocation moro manyo timruok nade. Manyo odwok piny kidogo. Yes. But samo wuoyo mwawacho ni ya budget deficit nyaka wadwok piny. Yes. Mondo wan manage public debt. Teno wabe expenditures magwabe nyaka watimre nade? Nyaka wadwok piny. Ikawe ka, tikete ka, imede kacha, tigole ka. Okay. Abro relate ni kendo. Sama wawacho ni fuok kata budget deficit mondo wadwok piny. Yes. Ang'o mi wacho mondo wadwoke piny? Nikech ok wadwa public debt bende momorore. Ok wadwa gope ma piny nigo, ma Kenya nigo motimre nade? Mang'eny. Yes. Koro samo ok wadwar gope mang'eny, tende budget deficit marwa be nyaka watimre nade? Wadwok piny. To kwasedwoke piny, tende kata wabende malang' ma wan go mondo wariemb go chenro be nyaka koro wabende dwarowa nyaka waket. No wawacho ni nyaka waket dwarowa e uwezo marwa, e nyalo marwa. Iwinjo? Nyalo marwa en ang'o? Emomino. Tiende niya, ka wadiye gi malo, to koro kata nyaka gi piny kar expenses ka be nyaka watimre nade? Nyaka wadiye. Okay. To Victor, na woni kwa chako kata na wacho ni kwa chako ni it is not just a location. Yes, pesa to ket kanyo. Otiyo nang'o. Okay. Kata ko kete matin to tiyo maber. Bende bera. Ko kete mang'eny to tiyo marach. Ber ni ang'o? Onge ber. Ta systems ma waziri wacho kanyo ni koro otimre nade? Ong'iyo systems. Ta benda medo jiwe ni oti very closely with the office of the auditor ng'owa general mondo ng'i gini ni waketo kama. Bende tiyo kako nego bende tiyo. Okay. Iwinjo? To nwaketo kacha mang'eny bende tiyo kako nego bende otimre nade? Otiyo. Koro kar education nyo yudo allowance. Yes. But ibro ni different departments. Mukni nyaka bede nikech watemo diyo gope to watemo diyo the budget deficit. Gini ok bodie gi malo to kar expenditure stock diyo. Nikech anino kang'iyo gini Sirikal Teacher Service Commission yudo 387 billion of pesa momi sector mar education kanyo. Largely Teacher Service Commission bro tiyo gi pesa no endiko jopuonj. Mondo din godo fuok manitiere. King'iyo system marwa mar puonj sana. Yes. Giluongo ne CBE Competency Based Education. Yes. Koro king'iyo to kata king'iyo JSS masani. Yes. Pek mantie en ang'o? Iro ni jopuonj otimre nade? Okay. Akiani units kiani gina paga chiel. Yes. Iro ni skunde moko nigi jopuonj adi? Ariyo kata kata dek. Moko poko neno kata jopuonj beyond 2. Yes. Mano reality mantie ground. To jopuonj gi nitiere gi subjects maginyalo kata learning areas kende maginyalo puonjo. To mago ng'ikruok mabet ga sama
gimoro chak mangowa manyien. To kwa wachi ni wan ngikruok ne mwadwaro wachulo usuru ngikruok na kwatimre nade okwadwa. En ting mar sirikal mondo mi wagere yako. Ting mar sirikal mondo timre nade omiwa solution out of pesa mwatimre nade mwamiyogi kata magi holo to wachulo. Iwinjo. So therefore ka education ka TSC no mi pesa tinino ka lion share dhi towards ndiko japuonj. En gima ber nikech wan gi new education system monego bed ni japuonj nitie matayo chenro mag ang'owa mag units kata subjects matimro krade mipuonjro. Koro mano an rachokane. To kantie ng'ur ni basic kar primary education kacha nodi ng'ur to nyalo bete lakini nyiso japiny ne ya sama wawuoyo ni wadi gopewa wawuoyo ni wadag kiuwezo marwa kata nyalo marwa to ni kamoro be kata kantie kamani wakete gimoro be nyaka watimre nade nyaka wadi chalo mana kada mana odi to gima bende nyaka wache ne japiny nitie gimiluongo ni supplementary budget ma bende biro toke ka budget osebete ang'o chik. Supplementary budget ngiyo manani kanye mane wadiyo kanye moko ne wafosi to gi kanye mane waketanya wakao kanye to waket kanye kata wamed kanye mano tij supplementary budget. Koro wamonita gimomiyo wakar primary education kanyo iwinjo to gikone wabro ng'iyo through supplementary budget ni wanyalo adjust nango idhi kido kata karo miye mang'eny wabiro kubro tiyo machake di kendo to ko miye to gitiyo go maber to rem moro nitie ibro tene kanye malo. Koro ok ni gini rumo ge ka pek wawuoye pes piny kata uchumi mar piny kata omenda mar piny gino ok rum gi kama mbadi nyokete kata gi kama nyokete nyoro pod gigi nitie through the parliament pod inyalo tim mang'eny kata ka nitie kamarach pod improvements nyalo timre nade nyalo bete to kata kama berno pod inyalo chape mbele through the same parliament kata through supplementary budget. Koro kikwayuagi pod nitie window ma pod we can call for more. To kwadwa ni wadag kiuwezo marwa expenditures magwa nyaka watimre nade nyaka wadi gima wang'ie mana omiwa matin no watiyo kode maber koso watiyo kode marach. Wabiro ng'e nade office of the auditor general nyaka mi powers and the resources madwarore mwandu madwarore mar timo tijgi. Kamano nise mulu wach mar allocation madhine counties mekwa 405 billion ma wach mane yuago malich ahinya en wach mar mibadhi. Nitiere kuonde mamoko mane waneno ka State House allocation mar State House mar current development, office of the president, office of the deputy president, health sector nye waneno allocation margi mar 137 billion shillings, agriculture kod urban development bende nyo mi pesa. Parliamentary budget office wacho ni nitiere kuonde moko mane bet ne onego rida ahinya in terms of pesa mimiyogi machalo kaka weche mag agriculture gi mabende wacho ni ene backbone mar yuto mar piny Kenya ka. Achiel kuom gik mane waziri wacho ni gidwa ne nyayo en wach mar subsidy ne weche mag pur mondo onya production. Implication kata impact mar paro makamano nyalo bedo nang'o ne ja Kenya mawinjo yes. Abiro chaka duoki gik mokariyo mwase wacho mokwonga wapenjire ni dhim mar budget ni nyae nang'o dhim nyaka ketwa in a way mamiyo wa direction gimwa dwa timre nade mwadwa achieve tachaka duga nyisi ne wan ikwanowa kaka penje motimre nade modhier to ranyisi mar piny modhier en chiemo ok timre nade okoromo to mondo wawuok kanyo tinena location mar kar chiemo be nyaka timre nade nyaka bed maber to wang'iyo mana location to bende wang'iyo reforms bende kik wang'imne gimopogi bende wang'iyo lokruok mantie kaka wadwa manage gimopogi no to bende wang'iyo lokruok mantie manyalo miyo wati maber gi gima timre nade mopogi no mani ni muhimu. Koro nyaneno ka kata mana sector mar agriculture nyaneno ka privatization no setachako timre nade no setachako timre mag viwanda mag sukari viwanda mag sukari dono nyose chako timre kamano ma serikal nyose miyo joketo mwandu manyalo keto mondo timre nade kembego ti maber kembego ti maber nyisi ni kora allocation to that sector be nyaka timre nade dog piny nyose migi
jok manyalo keto mwandu. Yes. Donge koro gine maging'iyo wachno. Koro nego bedni waketo pesa kanyo. Yore mamoko. Koro wakaw pesa to waketi ang'owa yore mamoko. Mano king'iyo agriculture be nyaka itim nade, nyaka ing'i area no, nitie kuonde ma nyie tero pesa japiny. To koro omigi joket mwandu ma private. Tinone gine magitimre nade, gine magikaw pesa gitimre nade, giket kanyo. As long as nitie gimiluongo nao ni wanyalo wacho ni en obi empower japiny, japur gi jok ma ne yuto e viwanda go. Ka gin ne yuto gi omedre nikech joka oketo mwandu. Sawa. Koro sirikal koro ket mahino kanyo. Gin ng'e mani be gino timre kaka nuwa winjore. Bas, koro pesa mano ne ubedi giketo kacha, either ginyalo kawe to gitere kama chielo. Koro kik wayoga inya ni agriculture dok piny, lakini gima wayo nyalo wacho en ni kik wae road bende gains mwasetimre nade, mwaseloso. Na mi statistics mawacho ni inflation nolwar around from, is it 5.6% of the GDP to around 3.6, they about 3.6, 3.8. Iwinjo. Tideni ngima nodok piny. To nanyisi ni gimomiyo bech ngima nodok piny en ni yuto mar pur notimre maber. Jino keyo maber. Ang'o momiyo nwakeyo maber? Nwakeyo maber nikech sirikal noketo mahino e chiwo subsidized fertilizer. Tinende fertilizer manyiwa mabeshi otimre nade? Ogonyore. Koro kama manyiwa mabeshi ogonyore, sirikal noketo mahino ema miyo nywa yudo gimiluongo ni bumper harvest kata keyo maber. To kwase gain to wan piny modhier to wang'iyo wach food security. Ang'o momono wamna keto mahino kanyo, kik wadwok mahino no piny. Tinende kwase make a gain, kik waerode. Tinende kwase ng'eyo maber ni kowuoyi subsidized fertilizer to attribute success mare to bumper harvest. Kik wadwoke piny. Nikech sirikal noketo 8.0 billion wach mar fertilizer subsidy program kaka yo makende mar ji weche mag pur. To ing'iyo ni nyaka be ni notimre nade, nodok piny kaluwore gi kaka nokete last time. Mane gima japiny notimre nade, ne gombo winjo, ne yuago. Lakini watemo wacho ne mana sirikal niya, kar pur kanyo, kar chiemo, kar somo, gi kar health, kar thieth, nyaka ging'i maber. To king'iyo gini after education kuom gik mwawachogi, to kar security kacha be nye gikete pesa mang'eny kabisa. Security bende gikete pesa mang'eny. Nang'o momiyo security nyaka yud pesa mobobo? Security is important. Lakini at the same time wang'iye cautiously. To ane yamo gik security mag piny ok onego bed ni iwacha dara. Yes. Mane momiyo kata audit margi ok inyal ng'eyo sana sama timi ang'owa sama migepe go bede audited, especially Ministry of Defense. Wasigu nyalo winjo maling'ling. Idendo ni classified. Iwinjo? Classified. Inyalo mana time by a given group to a given group ma special. To wachina timre nadi? Urumo gi kanyo. In kirito audit report mar Ministry of Defense okibro timre nadi? Okibro neno. To nikech okonego bed ne yani ilieko weche mag security ang'owa public. Lakini ywak be nyalo bet ne ya wach bende nyalo bet ang'owa nikech nitie moro mokonego bed ni timre nadi bedo audit. Iwinjo? Tiende ni nitie insulation moro kanyo mitimone. Koro ng'ato nyalo penjre ni to pesa cha ng'o momiyo ong'eny kacha. Jomoko pachgi nyalo paro, kata paro manyalo bet en ni kanyo bende inyalo tigo marach. Kiyudo jotelo marach kantie kanyo, to nyalo tiyo kode marach nikech ok en gimipedhe ang'owa elela. Erokamano. Zak kang'iyo statement manosom gi waziri, chal ka gima piny lu nigi geno nikech pesa maromo 0.6 billion nyo keti wach mar Kenya Ferry Ramp Mombasa and acquisition of ferry for Lake Victoria. Ngeche ni wang ni piny Lake Victoria biro gi ferry.
pochige pak na serikal. Ing'eyo ni ok en siri ni sirikende osebete mang'eny. To pochige pak be ne jaluo. In the sense ni jaluo yie tiyo gang'owa sirikal. Onego bed ni mano is an eye opener ne generation masani. Nika kuom adieri okonego bed ni sakasa unemutek no pingo serikal. Sakasa unemutek no pingo serikal. King'iyo gima timre sani tiparo gi ndalo machien. What regret? Kata regret nyaka bede ne ya. Dine watim koma kowuok chon. Wabende da wan kuma jomoko timre nadi nitie. Koro jaluo timo maber kuom cooperating gi serikal mondo gibende gine ber ang'owa serikal. I'm telling you, while it is the law, nunego beni every corner bedo developed equally, it is not the reality. Tiende niya, onego bed ni konde tema e piny ka serikal timore nadi gerogi. Lakini mano ok gima timre kidhi piny kacha. Nido ni igero mana kuma serikal timre nadi jogo machiegni kod loch, machiegni gi loch kata machiegni gi serikal. Jogo mapingo serikal ne nyalo chamo ng'injo kata chamo soya. Iwinjo. Koro sana nyalo wacho ni uchiegni gi serikal. Ubende uchiemo mana mesa kama ji timre nadi chiemo. Koro mano to bende ber kaluwore gi gigo kata gi change of tactics muse timru nadi muse betugo kaka jaluo. Iwinjo. Okobira bira out of nowhere. It is not a surprise. Lakini kidok timo gima utimo kacha to podi nyalo yudo ka ber go timre nadi. Okay. Koro jaluo timo maber to away from that to bedo new bendo new pod nu gimara serikal. Nikech ng'ama ni piny kacha maneno ka waziri yao Homa nyako ne tabu ma Homa Bay mano bende na diri. Ka waziri ya Nyanza nyako ng'e tabu ma Nyanza. To ka uywe yero waheshimiwa piny kucha gibende koro nyaka gikele ywak gi in their constituency levels. Samoro gik mag ywak mag gikelo gin responsibility of the national government or responsibility mar county government kata responsibility mar mbunge mitimo kata gi NGCDF. Koro you don't that those different levels of cooperation new visibility mag problem mar japiny betimre nadi bete neno problem mar japiny timre nadi bete to kosene tiwache mna gi ng'ama winjurugo ok diwach gi ng'ama ok winjurugo to kuwinjori bas kisewache to kata koko mite to nyaka miye part moro nikech ndalo pod nitie mamoko be pod inyalo timruok nadi nyalo bedo improved. Anyalo wacho ne japiny that level of cooperation otimre nadi ber lakini does not mean ni karach to wawachi wawacha wacha to wacha lakini okidagie kisewacho tang'eyo kata kisewacho to ging'eyo okidage nini koro nyakilor ndara nyakiwang'ango nyakikethango mano wabende koro nyaka koro wene jomoko be mondo timre nadi to gima nyaki ng'e Victor. Yes. Mang'eyo ni e chenro ni ng'ato penja ni CPA awinjo ka uwuoyo koro wachno wane ang'ono mabere iye to gang'o mineno kanyalo chapo wa iye idwa ni wachak gimano Victor. Chak gimarach koro koriove. Okay. Yeah. Japiny wano penja ni koro saa taneno ka uwuoyo ang'ono mabere iye kata ang'o motimre nade maracha iye. Victor, kaka usuru operate okonyal bet maber ne ng'ata kata jite. To sama wuoyi jite awuoyo kuom japiny tawuoyo serikal. Iwinjo. Nyalo bet ni kama serikal ohinyre mano nyalo bedo maber ne japiny to sama japiny bende ohinyre nyalo bedo ni bet ne serikal. Yes. Ad mane kaka economy timore nadi operate. Mane kaka uchumi timore. Koro nyalo bedo ni nitie kuonde maricho to nitie kuonde maber. Kuonde maricho momako wang'a anyalo chako ni gimiluongo ni anyalo dhi kuom johala maka nyalo ni waziri ochike ite. Okay. Iwinjo. Nikech an noko wacho ni en winjo chenro. Yes. Koro adwano chiki ite. Nikech wan wa interact gi johala on a daily basis. Ka wuoka an adhi office tibiro yudo ka johala moro maybe osero na email
tax mara chalo kama kamano kama wa interact kod gi pile e yore mag usuru. One of the things maneno ka ok berna prohibition of carrying forward mara ngowa losses beyond 5 years. Tiende niya giwacho ni kitimo hala ti loso a loss yudo lal pile yienwa claiming lal ni mware kava mwachopo kama kuru wa break even mwachako wachopo kama kuru wanyalo losi angowa ohala to lal nyalo biro e yore mang'eny. To one of the ways kata yo achiel kuomgi en ni na spend pesa mang'eny nikech lal en niya cost matiyogo oyengo pesa matimre nade mauso. King'iyo cost, for example, auso mwandu worth $1,000,000 to cost mara kuom uso maseuso ni en $1,200,000 kata mna dek to ni pod an gi lal mar $2,000,000 ariyo. Mano nyisi ni in capital midwaro kata for the investment otimre nade ni malo. Kata operational expenditures monego bedni atiyogo otimre nade ni malo. Abro mi one of the examples. Ka ng'ato gero hotel ni ogere to en hotel kigero kata hospital kigero, adwa mi examples ariyogo. Nyaka ibed gi jotich donge onego bed ni customer mar hotel donjo kore kiluongo waiter e ot biro save. Nyaka onego ni customer yudo ka waiter otimre nade ni hotel waiter no bet kanyo nono ichule donge. Yes. To chuno ni customer cha nyaka bi okochuno. Samoro kore bro yudo ni en a policy ni waiter onego bed ni kacha maka customer biro to otimre nade oserve. Lakini iluongo ni waiter, you are waiting irito customer. Ok ni luongi odi from Komarok titiyo Kilimanika ni mondo bi serve customer osebet piny. Ire ni kuongo to customer ang timre nade biro. There are higher chances ni samoro customer ko timre nade biro, lakini waiter to nika mano cost mar wuon jatich nyaka chul waiter no kati customer biro kada kuuso kamano. Iwinjo wadhi e hospital onego bed ni jatuo mabiro iluongo daktari kuma ninde koso jatuo onego bed ni biro to ka daktari obet piny. Nyaka yud daktari kaber. Nyaka yud ka daktari obet piny. Yes. To chuno ni jatuo nyaka bi okochuno. Koro ibro yudo ni gik mawacho ni gi sana gin gigo matimore ohala makore kotimre nade ochakore kata ohala motimre nade manyien. To nitie cost mwabro in ka kata pesa mwabro spend ma okochuno no translate kata okochuno ni okelo ohala, but gin expenditures manyaka wabedgo. Iwinjo to samoro gini dwa kawo muda mondo pick. Wawacho ni it takes time to pick kata it takes time to break even. Then no bro kawo muda mondo chop kama customers nyalo biro mang'eny makata ka waiters nitie to service dhi kare. Tineni uso to jogi be chulo gik moko dhi kare. Lakini nitie muda manyaka bed ni ya okiusi lakini expenditures gito are constant. Ka od ni wawacho ni ot ma wantie ni mar ng'ato titime ohala. Rent ibro duok ni piny kata rent ok bi charge nikech koro no kiuso. It is a contract. You sign contract gi wuon ot. Nyaka ichule. Kati yotimre nade korumo kati yudo lal kati yudo hala kata no kiuso kati uso nyaka ichul landlord. Koro paro hala machakore en samoro customers manene kata mani dwe achiel biro mana temo penjo to gidhi gi penjo kuonde mamoko mondo chop kami be kori imako ndara maber makori uso iseyudo lal moko kinde ka. Sirikal nyisi ni lal no oyieni mana bet kod kum higni abich ma lal miyudo kawuono nyalo mana tere to yieni ni sami yudo lal ok ichul sirikal usuru to lal ni sami uso nyaka ikaw kabed ni kawuono alal $2,000,000 to kiny auso wawachni yudo kata mana profit mar $1,300,000 akwonga golo $2,000,000 cha lal nacha eka kura $1,100,000 modongni kore ka wapogre gi sirikal usuru $1,100,000 cha teni nyaka kunga gol lal mara mana kaka nyaka kungi gol cost mari mar ohala lal gi cost almost the same thing
kaka gibedo treated e ohala. Koro sirikal nyisowa ni kino yini mna carry forward for 5 years. Nitie ohala man gi heavy investment. To mondo gi pick kao muda kata kaka jok matimo export gik machalo kamago. Ang'o momiyo wacho ne ji ni gini nyaka kao higni 5 kende ma beyond 5 years to kuro koyie ni claim gi. Udwa nego kembni. To kise nego kambi. Nikech kambi ni enka ok no bro make losses forever. Enka korito ka en patient ko manage gike to jogi bendo ndiko ka korito go ni chieng' mohalo chakore maber. To gitimre nade? Wek mna ng'ie nusuru ma sirikal yudo in the sense of profits. Nyaki ng'ie kendo direction mar ne kambini ondiko jotich to jotijgi negi gimiluongo ni statutory deductions. Ma sirikal pod timre nade? Yute. Ini yamana from the angle ni profit after sales kata profit before tax ni kuro kanyi do dikete tax. Angomo mwenye ni sirikandi ni kambini osebet kondi koji nika pay as you earn every day. Kitake new projections maga government to katake new kaka government earn pesa yori magi yuto go mokwongo yori usuru mokwongo and pay as you earn emagi yute income tax emagi yute maber mogik moloyo any other tax obligation. Iwinjo to giwuok kanye kuom jogo mondiki. Koro watemo wacho ne sirikal niya ng'igi miyudo pile pile ibende to bede issues mar ng'ani ni ng'ani samoro no spend pesa korito mondo bi oloso hala. Miye muda mar rito mondo bi oloso hala. It is a double win for you. Tena ni yudo double. To kiwacho ni in koro neno ka ng'ani make losses koro losses go kigin okiwene ng'ano bro loro kambino to bro be in another tax destination. Kore mokenda bro paroni kata bro penyini dhimu mar budget ni nena. Okay. Can about industrialization, can about job creation, can about business prosperity. To okonego bedi nigi makamano waziri ye ni bedi koro mano miyo wegi jaoda mawa jaod bura mawinja gima wacho kikuye gima chalo kamano ni kalo ni bedo chik Kenya ka nikech johala oseneno matek already. Johala oseface gimiluongo ni economic downtimes but pod gi persevere. Koro kendo no claim loss mano oyodo ta nyisi maber kaka loss. Erokamano. Sadegi dakika 45 nyakwara Mogajwang riekni mag ohala okenwa kanyo kod Safaricom M-Pesa Business Credit. Bing'e yore duto mag omenda manyalo konyi dongo ohandi. M-Pesa Business Credit biro miyi tego ohandi e yor yudo hola maromre gi dwaro mari ne ohandi. Di star 334# mondo ichak safar mar tego ohandi kawuono. En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu kampen mapek mar Shika Mzito. Gi thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola dwogonu kod kampen onogo kama gibro wuodhe e kaunti duso sa 4 mantiere e gwenge mag Nyanza. Bedo mzito kikawo skoti mar Coca-Cola kod nengo moyweyo kendo iloyo omich mo odhuro. Mondo iyud mathoth tudri koda Kasuku Rafaeli e chenro ma donze wuok tich nyaka tich abich mondo wabed mzito kanyakla. En mana mzito kod Coca-Cola e chenro ma donze Ramogi Radio. Mama Jerry, kawuono Royco Cubes onge? Royco Cubes ni rum adier e duka nani mano gima ok nyalre. Mai winj niya mae e dag Royco Cubes minodhis e to anene ritane matin kwani owil pakede koka afwenyo ni kare inja hera mar Royco Cubes. Yani ifwenyo no lokne paket mano tadier. Iwinjo Royco Cubes sani ni kod sura manyien. Sani koro yudore paket ma inyalo ting'o mai out. Nengone to poden mana macha siling 10 kuom cubes ade. Ahero kaka ipango gik moko e dukani. Mai ber kendo lombo wang' ahinya. Ngege gi mbuta biro nie ni an jatend jotedo e chiedo e jikon. Yud ndhadho mamit mar Royco Cubes mantie sachet manyien gi siling 10 kende. Ibiro yudo Royco Cubes 3 mokete paket kendo en kod ndhadhu kod iron mamit mihero cha. Sani koro oyudore paket manyien. Yud mari e duka mantie machiegni kata kama mama mboga mantie machiegni kodi.
Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo ma nengogi ogonyore mitiyogo e gedo moro amora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Pinjari mtokni kata boda boda. Wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo. E Wigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Zakano ka saringo matek ahinya, idongi deka moro mabich ka ng'eny ahinya. Adwa ni kwan mana mapiyo piyo richo mineno, tiyaro matin, then ber mineno, then watieki. Aya. Koro awawuoyo richo to awacho ni mano awuoyo gi ja ohala to awuoyo gi sirikal e yore mag ang'owa ohala wawuoyo kodgi pile to mano waneno ka ok timre nadi ok donji to awuoyo gi yod bura ni ka giwinja gima kamano kik gitimre nadi kik giye to koro wabire mesa mesa wachni kacha ni neno ka agriculture kacha ne giywak ni maybe ondus gimoro kacha to nowacho ni production osebet maber to gigi nitie gimiluongo ni VAT Act nomule to kaka ne gimule giwacho ni raw materials milosogo mwandu to sana sugarcane transportation tiende ni kakigolo sukari e puodho tiende ni kwang'iyo factors of production gigo mitiyogo e loso mwandu transportation is part of it tiende ni ting'o gigi kigolo kama e puodho matergi e factory malosgi mwandu mwatiyogo nyaka tergi e ginene kucha nyaka tergi e factory donge to giwachonwa ni gini ing'eni nitie jok moro ka miwacho ni exempt and zero rated. Yes. Mi se temo lero mbele kachi. Emomiyo kana winjo ka mheshimiwa moro nyoro nowacho ni kar VAT kanyo ber nyang'e ni pok osomo gino to owuoyo wayiere mokwongo ni sirikal nyaka chok osuru to nyanyisi ni ang'ono ma government ni ng'iyo ging'iyo gimiluongo ni tax expense reduction nyaka gi reduce kaka pesa magitimre nadi magitiyogo ka refund jopiny kuom osuru ma jopiny osetimre nadi osechulogi magineno ni mano gima monogi yudo osuru yo makare koro kwa dhi piyo piyo iyudo ni mano in line with that emomiyo gibiro gi gimoro miluongo ni koro no transportation of sugarcane golo niang kitere factory ne en e gimiluongo ni zero rated to sani tere kamiluongo ni exempt tiende niya asepimone japiny kaka VAT play kaka 0 minus 8 is negative 8 to mano tiende ni idai sirikal to mano krach gima gitemo timo ka giwacho ni gigole zero rated to gitere exempt tiende ni ng'ama loso mwandu gi koting'o niang to charge VAT nyake puodho kucha okoyiene claim gino anymore koro tiende ni kano kata kane gitiyo gi VAT e fuel to transportation osebedo exempted 16% mochaje fuel cha kodhi timre nadi okudhi gole cost mare mar transportation tiende ni cost mare mar transportation otimre nadi ni malo kacha okoyiene claim 16% mar fuel cost cha sama gino sechopo kacha tiende ni wuon mwandu maloso mwandu in ka that cost additionally gima spend cha additional 16% ni wi ang'owa ni wi cost mare to gini ohala tigi milongo ni cost shifting ka gino sebetini ka osuru mo kenyal claim o kenyal gole obedo part mar cost mari iwinjo it is capitalized to kosebedo part mar cost mari Victor tiende ni koro jalos mwandu in ka a cost extra by 16% mar cost mar transportation ng'ano madhi chulo gini in ka ng'idhi duka nyiewo skari idhi yudo ka bei omedre to kipenjo waziri Mbadi obonyisi ni anno kamedo suru ang'owa skari iwinjo
lakini in real sense bei to timre nade omedre kacha nango nikech wuon mwandu moloso mwandu moko yiene golo 16% cha okaw 16% ni to timre nade ochoroni koro sami dhi nyiepo ibende tineno ka bei omedre tax to kine koket kacha lakini bei to timre nade omedre mano meaning mar indirect tax gini muli indirectly to king'eyo no timre nade omuli ok nyaki ne kondike iwinjo koro sama ka winjo ka mheshimiwa moro wacho ni VAT no okomul kar VAT kanyo ber kabisa na wemo okomul oriambo tiende ni ok ong'eyo mana gima timre nade lakini to koro kaka jalonya wacho ni gino dhi marach gi japiny kanyo pod tax ochor mana ir japiny madhi ting'e ang'owa igoke nikech kawuon mwandu o in kite as a cost to konyal claim kata konyal duoko bech mwandu piny odhiri janyiewo o shift cost no ma en in madhi nyiewo skari to biro go e mesa to timre nadi tiyo go mano gimarach to kendo rach achiel kakura doke ber iwachonwa ni raw materials on animal feeds iwinjo otimre nade idwa tero malo tinani igole zero rated tidwa ka exempt ase explain kaka gini tiyo tinani kata mana kwa way farm inputs gini chiemb gwen gina ng'ango raw materials siwacho nini ni kanyo koro bende bei ok bedwa piny according to VAT Act tinani wuon mwandu gi emadhi in ka cost no okoyiene claim to kidhie excise duty kocha to wachni no ogol some excise duty gik mabiro levies